agomba ahinya ni chieng' moro an bende abed japuonj. Koro nachako kaka iluongo ni untrained teacher. Nikech kana atieko secondary school to na miss university gi points matin, to ndalo ka ne kisetimo A level tidok idhi bedo diploma teacher. Omiyo nachako kanyo. Achako ka an Kagumo, adoga transfer abiro Moi Teachers, atieko kanyo mapuonjo eka dok somo ma medra apuonje secondary schools mopogre opogre, eka bang'e to kase medra maber mabedo motegno tadhi Moi University. Kaeto bang' Moi kase bedo matin ta aneno ka okasud ahinya, okasud piyo piyo. Amoko jibiro ato kato kala to dhi. Emane osiepna moro oro na link mar jo Rwanda University of Kigali ne gidwaro Director of Quality Assurance. Koro nadhi kuro kaka Director mar Quality Assurance. Kase tiyo higa achiel taparo ne giyudo ni an nyako mochwiny. Magi wacho ni kae kod isetiyo kata sama wuoyo kodu ni an gi kofiche ariyo. Pod amako Quality Assurance Director nikech gimanyo ng'ato mondo kaw kanyo, to ne gineno ni achwiny ahinya e education mondo abed dean e school mar education. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Elizabeth, kendo nyiso wasigandi kaka ni chako mos kata bedo ni nok yudo points mago mane nyalo miyo idonje mbalariany director, chunyi ok notho kendo no miyo iketo maino mari bitimo gino mani hero ma en puonjo mondo mi ine ni in bende puonjo joma moko. Kata kamano ng'eni kaka ng'ano mamiyo wanyalo